Japar kod ochiko mag kaunti ma Migori mawachore ni osebedo katiyo kod obok ma bandia osegwe tao kamaromo 25 mawachore ni nitiere kod obok ma bandia bende osero kwayo ni duol ma ndiko jotije mar County Public Service Board mondo winjgi kapok oriembgi e tich e kinde ma piny owacho mar kaunti ma Migori timo pedha ne jogo mantiere kod obok ma bandia. Jagoro mar piny owacho mar kaunti no Oscar Lima wacho ni gisebedo ka gigeto jotije maromo 93 mane nitiere kod obok ma bandia mag somo bang' nonro mane otim kod duol mochung' ne penje pacho ka National Examination Council. Olima wacho ni jotije 19 ma igeto e pedha ni osegwe tao kamaromo 25 bende osendiko barua ne board mar golo ywak gi. Wacho ni jotije 13 ma gigeto gi nyaka sani osachgi osechungi kod piny owacho mar kaunti ma Migori nyaka chieng' nonro rum. Tero oboke kata certificate 2762 mondo chekno gi Kenya National Examination Council ma enie body e Kenya ka manigi teko mar ng'iyo kaka ji otimo penj. Koro ne gitimo ng'iyo mano ma gisemiyowa duoko. Kuom mano waterogo ne gimiyowa duoko ni 341 ne king'iyogi to ne dwaro additional verification mondo ng'i ni to be gin makare. To nitiere madhi 93 mane giduoko ni mago to ne richo. Gikonyowa yore mang'eny. Mokwongo wadhi yudo jotije ma nyalo tiyo tich mondiki ni mondo giti. Ute ung'eyo ni samoro dhi kata e office moro kidwaro a particular service to inyalo question the quality of that service kaluwore gi ng'ama savi. Nyalo bedo ni seche moko ondike kanyo no titijno to ok oromogo.